Gima duong' adwa wacho ni penji penjo maber kabisa en mana ni owadwa ni ok wato ok owinje. Koro duoko mana minus nikech eh, king'iyo penjo mipenjo, penjo ni siasa mwagoyo en siasa mar pogo ji koso mar riwo ji. Eh, gima duong' mowinjo wang'i, siasa lokore kaluwore gi kaka saa dhi, to kendo kuma ji oaye kaka oganda bende opogore, to kendo kaka wasebedo kwawuotho kaka oganda bende opogore. To ahinya ahinya marwa opogore gi ogendni mamoko nikech wasebedo gi geno kuom ng'ato achiel kata kuom familia achiel. Mano e geno mwasebedo kata sani en ogeno ma en go ka. En gi geno ni Raila Odinga nitie gima biro dhi timo Addis Ababa kucho mabiro konyowa. Onge gima Raila dhi timo Addis Ababa mabiro konyo Kenya nikech kata na sani Faki en chairman mar commission no onge gima diwach ni otimo directly makonyo Chad. African Union Commission chairman nigi duties meke ma ok omakore gi kaka Kenya en. Gima duong' en ong'iyo umbrella mar Afrika mangima. Eh, jowa kik wuondre nikech ok ging'e gima gitimo. Gima duong' madwa wachoni. Yes, kisetieko abo penjo penjo Siasa moro, yes. ma wagoyo sani en ni ere kuma wanyalo wuothe kaka oganda waa e okang' achiel wadhi e okang' mar ariyo. Gima duong' mwasebedo godo en siasa ma wuondruok. Kendo adwa duoki e history, odhi e history, abe yiena adhi e history. History ka Oyugi PC nomi PS, nopinge gi Jaramogi Oginga Odinga during that time, mano luonge na Ndhoga, and aparo ni nyaka ging'e. Sama Raphael Tuju noyie tiyo gi Mwai Kibaki mondo mi noger piny mar Rarieda, kendo jopiny noyie ni Rarieda ne Raphael Tuju tiyo properly, ne Raila Odinga oluonge na Ndhoga. Ka ng'ato ang'ata oyudo thuolo e sirikal, Dalmas Otieno Anyango gini ka noyudo thuolo mar tiyo gi sirikal mar KANU, noluongi na Ndhoga. Siasa mwasebedo go en ni siasa ma ka ok idhi through Jok Odinga to in andhoga. An maendi point ma nyaka wabedie ma very clear. Emomiyo ni ineno ka Raila Odinga owuon, an sani kik tamwa ni kik waluong individuals. Raila Odinga owuon owuok modhi Bondo. Abro E tami. donge odhi owuok modhi Bondo. Kowacho ni wabunge wa modhi e State House mago dhi gi igi mag andhoga. E mago mag dhogo luo. Then ochako odhi nyaka Migori. Owacho ni joma omi tich e sirikal gin andhoga. Kar ere kaka wan wabiro gerore kaka oganda ka joma oyudo tich e sirikal iluongo mana ni andhoga to ka sama jakom owuon oyudo tijno to ni ok en andhoga. Kata ka nyamin gi omi kaka nomi ambassador cha, da koro luonge nyamin gi ni andhoga notero iye kuro. Tiende niya wasebedo gi siasa mar pogowa tiende ni Jomoko dwaro ni ka ok en ema en kanyo to gino rach. An mae gima nyaka wawinjre ni joluo jo ji joluo ji te kata ji odak e piny luo wa te. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo kendo rieko ma ka Nyasaye omiye sama omiye no to owinjo bed ni imiye thuolo mondo mi ebe neno onyalo timo nang'o. Onge gima ng'ato achiel kende mong'eyo. Ji ong'eyo gik mopogore opogore. Kata mineno ni aromo bedo president. Onge gima nochuno ni ng'ato achiel ema nyaka bed president. Nyiso ni wabed gi geno kaka oganda niya, ni ka wayudo thuolo e sirikal to wati gi chenro ma wayudo mar sirikal no mondo wane kaka wagerore. Kawuono adwa wachoni, king'iyo pinywa mar Luo, kendo adwa chako kata gi Homa Bay kuma awuoke, nyoro nyo jomoko owinjo ka wacho ni ma Governor Gladys for example, ni mondo ochung' e bath projects ge. Gima timore niya, bedo ni wan gi thuolo ma wan gi joma ywayo koa e sirikal mamalo, to ebe en gi sirikal mapiny, omiyo sani gero gik machalo kaka paya. Ineno kogogo picha, oting'o ka gima otimo paya. Onge gima otimo e paya, macha William Ruto ema gedo. To nikech wan gi thuolo mar tiyo gi sirikal mamalo mondo mi oger jothurwa. To wan gi sirikal ma mwalo ma bende wadwa ni gibe gitim ma ginyalo timo to pok gitimo mach gin gichung' e bath mek Ruto gi. Koro mae gima watemo wacho niya, kik wach ni ka ng'ato odhi omo project, ka William Ruto biro gedo to ng'ato gogo picha, en ang'o momiyo ok luonge ni andhoga? Ka jok modhi manyo project mondo okel to iluongo ni andhoga. Wabed gi siasa manyalo ting'owa kaka oganda. Irrespective of ng'ama otelonwa, wabed ni kaka joluo wayudo ngadho moro amora e sirikal to watiyo godo kaka jo, jo pinje mamoko. Kidhi e piny mar Western Kenya ka, ibiro yudo ni kata na Sifuna mineno iketo yanyo Dr. Raymond Omolo gini for example cha. En kidhi Western kucho, nitiere joma oyier nyaka gi ODM e Western kucho to tiyo gi President William Ruto. Ok iwinj ka giyanyogi. Alright. Iwinjo kidhi Coast, to wan magwa momiwa matin gi, ka gibiro thurwa, to iyanyo ma, iyanyo ma. Alright, mano e penjo ma